Nyakaramogi ponono ni ichako mana neno TV gi e kinde ni nyalo wuoro ni to ang'o momiyo batha koni neno maber kamano. En kaluwore ni Ramogi TV hingo higa mar 3 nyaka ne wadhi e yamo, kendo ne jogo manitiere machiegni gi Royal Media ka machiegni bi mondo wacham kek. Kikang'o wach ni natango nasungo nu asunga ponono ni mabor wang' ni cham gi wang'i. Kao kamano kuom thuolo mar higni 3 sani Ramogi TV men achiel kuom tong' wang' jowi mag kambi mar Royal Media Services osebedo ka goyo kang' kendo dongore mokalo kati nende Ramogi sidho higni 3 e yamo. Nyako Ramogi kawuono yudie thuolo mar miyo wang'i chiemb wang' kaka reporters mag Ramogi TV manyo weche manyien, piedho kendo chano kapok oketgi e yamo. Kanyakla mar Ramogi TV bende kalie liet mar reto kod weche manyien ma kata kamano nitiere tich mar ng'ato ka ng'ato moting'o jochung weche, jochan picha, kanyakla kod directors machiko kaka wechego pilore e yamo. Walter Nyambaga olosonwa lipodni. Welcome to the new Ramogi. Igalorore kendo modhuro mana kaka yierombo poto kuome. Oru maloyo yierombo gi thoth. Higni onyon 3 nyaka ne nyuol tong' wang' jowi mar Ramogi TV. Kuom thuolo mar higni 3 gisebedo ka gimiyo weche manyien matimore siasa, somo, thieth, ohala to kod arita kwe e kind mamoko. Kata kamano, bende ing'eyo kaka weche manyien gi iloso. Pile ka pile, kanyakla mar Ramogi TV bedo kod romo mar chano kaka odiochieng' biro chalo. Kendo ei burano, weche moko pilore kendo gisomore rieko matut. Wabedo gi buche 2 mokinyi machakore ga saa 3 to buchegi en mondo mi wafweny ni gin stories mage ma ng'at ka ng'ato timo. Bang' yudo kit sigana ma iluwo mar odiochieng', reporters nyiedhore kendo wuok kochoma pisi mochung'ne masinde kanyakla kod picha, kendo ka emimiyo gi jogo picha makao kameras kod masinde mag kowo picha achiel kachiel. Fredo Mondi to kod Linet Undi mayro tiegruok kod Ramogi TV e kind reporters mamoko chomo pap mar foro weche manyien ka gigeno duogo midhiambo. An koro kaka ng'at mochung' ne camera operation abiro ng'iyo ni to tijni kamera mane wuon kamera mane manyalo timo gini maber. To koro sain tamiyo kono reporter ni Walter Nyambaga dhi gi Moses Mwakisha kamoro, mano for example, oro dhi gi John kama idhi time gini no, dhi gotieno kama idhi time gini ni. Jafwambo Chris Owino marango weche mag siasa oduogo kendo bilo mbaka kod jachungu weche Ken Muga kama ipilone rieko kako biro thiedho sigande eka donjne janeno mar Ramogi TV yo mong'ith kendo mamuol obedo kendo chako ndiko audio computers chap kajal matoyo nyuogo kaluwore ni sama e wang'e. Ken dwaroga ni script by saa 10 isechako ndiko story to saa 10 pod waneyo. Koro seche moko chuni ni ichak ndiko script mari e sim. Koro ka se copy e kae, seche ma pod copy no anta biro ayaw Octopus en kama adhi ndike sitocha. Kapok jofwambo dhi somo weche magindiko, to jachungu weche Ken Muga kao thuolo mar rango gik magindiko mondo opod oko kendo wany mago ma ok ni kare. Koro kosechopo karaka tang'iyo gima dibed ni samoro ogwenyore e iye, samoro wach moro mokiere e iye ma ok ochanore makare, kata samoro be ka wan maber to imulo mana matin to ichak iduoko ne reporter. Koro nyalo dhi keto duonde. Jonjore no omonjo kanisa kendo kwalo mwandu ka gituro thigo. Jomoko bowacho jonjore no monjo kanisa kendo gituro dhot magidonjo. Dhot winjore ni ji mathoth. Ahinya jo-Ugenya jo-Alego gini bo tiyo gi thigo no, to ka wang'iyo to ok wadwa ni wawe ng'ato chien ma ng'ato bo bedo ka penjore to mana ang'o ma giwacho. Otelno ni e mesaneno bende ma ipoge sigane kidinje mopogore opogore kalore kod pek mar sigana to kod weche mamoko ma irango. Nitiere sigana moko ma kitimogi tiyudo ka en moro machiek, ong'ade mana machiek ma jasomo kata ka en George Bati kata Lydia Okeyo ka kosesome tiketo picha tuga achiel kachiel, ten picha ma samoro ok bor ahinya to rumo gi kanyo.
seche moko be nitie moro maniluongo ni straight cut kata straight ups. To nitie moro ma be waluongo ni nuts up. Matene jasomo chako somo, to kapok otieko some to picha chako neno. Koro wachako neno gik mosomo ka wachako neno ka samoro ji ne wuotho mosore kapok gichako wuoyo. Kotieko wuoyo to joka wuoyo. E newsroom kae wan ji moa kuonde mopogore. Wantiere gi jo Migori, wan gi jo Homa Bay, wantiere gi jo Ugenya, ibo yudo kata jo Alego moko ka jo Kisumo bende nitie. To dholuo ibo yudo ni kata wawuoyo to wawinjore. To nitiere weche moko ma ja Ugenya botiyogo to kikelo ne ja Homa Bay to kelo chochni. Koro wabet piny to ji winjore, niero. Ntiere wad makama makoro osekel mbele waka. Mana kaka jok mamoko, Ochieng' Emmanuel nyono e madinyi apisi mag RMS kochomo kar keto duol kendo keto duonde. Penj KCC ne oyudore midhiero bang' yweyo muya mar gas. Cleophas Oluoch ma bende duonde opote ote mathoth to kod lendo moko moyiedhi. Ramogi TV bende nyagore kendo fungo duol kapok giikore ne yamo. Loko yie wicho bed gik molos kod kido. Jachan picha Eric Ounda ma bende ni kod ting' mar chiwo weche manyien milidho wiye. Ramogi TV yango hike mar adek e yamo ka jopiny puoyo tich mosebedo kotimo. Otele weche manyien mag migago, ang'ich welo, to kod oimore olernwa kama opuk bedo mapek ne godo tinga. Editor on desk yiero ni ma en worth being highlighted. Asing your footage and pichni video mantie. Byte onengo bed very short, obed catchy mondo o attract ng'ato. Oleronwa mise magae e chano picha to kod keto mowinjore ma ok mi janeno jajeni kabwogore. Pictures, the choice of pictures. Koro ok nyal bedo ni timo story mar ODM astiketo story mar ng'ato konegsia na koro relevance koro. Ikidego reporters magwa mag kor gwenge kaka Millicent Adhiambo ma Kisumu riore kod saa mar suko sigande kendo somo piyo kau kama dhi gi laudayo mar chwale e wang' sa. Lwasi mar dalani opong' gi rumbi mag lit kod kuyo. Koth mapek osebedo ka chwe kendo luoro nitie. E kaunti ma Migori, George Juma nyiso lony mare kendo singo ne joneno chope wang'e. Maneno ni motimore kaunti ma Migori okoleo ka oche mandiki oduono ka jodonge. Joja oke kaunti ma Mombasa ngwaso masin kendo kasore bang' lore kaunti ma Mombasa. To Joja Molo e kaunti ma Siaya bende okodong' oko. Telo man kod ting' kaka Alan Obiero matayo bad Ramogi kaunti ma Kisumu odich kendo neno ni onge mbalo wang'. Maneno ni gimoro amora ni kare. Kuom higni 3, lwasi mar od weche manyien samoro bedo ga maliet mademi tuoche mag obwongo mak jofwambo. Kata kamano, gikweyo pek mar tich kod josomiel kendo goyo mbaka mamiyo gihenyo fuok ka ginyiero. Tich mar fwambo anyalo wacho ni onge sane. Ok nyalo wacho ni tiyo sa 2 nyaka sa 11 nikech ikia sama ang' wach moro amora ne wuogi. Ng'eny ji nigi paro mopogore e wi jofwambo. Kidhidhe kamoro miwacho tich mitiyo to nitiere weche ma dhano paro ni en adier kuomi. Achiel kuomgi en ni jafwambo en ng'ama yudo omenda mathoth. E mesa mar weche manyien mag mbui, Brian Okelo piem kod matucho kendo ng'olo pichni mang'ing matindo ne mbui mag Facebook, X, TikTok e kin mamoko. Wan gi softwares moko kae mwanyalo ng'ado weche ma biro kachiel wakene oganda e mbui. Mar ariyo wan gi reporters magwa mago mantie field kacha chande. Koro gine masama for example gimiyowa news moro ma nyalo lambo oganda. Kalore kod sa mag weche manyien machopo mapiyo, moko kuomgi dhi e od dusruok mondo kedgi kagwata malela wang'gi nen mopuch to kendo mayom mopuch kadiburo dher chak. Eka giko to gitonyore kombe mar somo wechego. Kinde mang'eny kineno ka wa edit stories to watiyoga gi earphones. Koro inyalo kete kata thum moro mihero matin. To kisewinje matin to nitiere kaka onyalo chiero juogi gi kendo ineno ma kaka idhi mbele gi tich kendo itime mapiyo maber. Gidonjo e studio mar chako somo e kinde ma kanyakla mag jogo machano kaka wechego keore miyo gi ler kod lai magi kaka gitiyo. Come to stand by mic on Jacob Black.
tarik 29 dwe mar 11. Kuom thuolo mar higni 3, Ramogi TV chamo nyadhi mar goyo okang' maduong' e bwo jatend Ramogi TV J Bonyo, ka gisingo medo mitni margi e pinje. Bonyo, jatelo mosebedo ka jiwo reporters kendo tegogi mongirore. Vernacular TV station in Kenya. Ramogi TV. Aya tena. Wow. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nairobi. Nyakoromogi mano mana matin ma Walter Nyambaga olidhoni mar mondo ming'e kama weche manyien gi wuoke ka gibiro mar mondo mi ing'e gima timore mar mimor kachiel koda bedo kodwa kendo wamedo duoko nwero kamano kuom wuotho kodwa e thuolo ni duto mar higni 3 kanyo wadwani mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en mar oimore kata kamano kanyo ka bende otemolo e mbui